Warwako kendo ni piny owacho lando ni osewito oko chudo mar Sh300 mayandi chiwo gi jogo ma hango kao opande. Maendi oyangi gi jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen kowacho ni okang' ma kama geto neno ni oganda duto ma pacho kaendi obedo kod opande. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen ochako ayanga chenro mar chiwo opande ne oganda nono ma onge chudo, chenro mano bagi alap ma Shabab e boma ma Nakuru. Wachiwo opande ma onge chudo kuom thuolo mokwongo no ne ogo chapa e gazed piny owacho ka koro en okang' ma igeno ni dhi kelo fungruok ne oganda. Kwa sababu hivi sasa watu wanalipishwa pesa shilingi 300, kumaanisha kwamba kuna watu wengi sana wamekuwa wakifungiwa nje kwa mambo ya kutafuta riziki ya maisha na kujisikia kwamba wao ni Wakenya, kwa sababu ile walikuwa wanalipishwa shilingi 300 ilikuwa nimewafungia nje. Migawo mar arita koro geno chako ndiko oganda jo Kenya mar kao opande counties duto mapacho kaka yor neno ni oganda duto mosechopo hik kao opande oyudo opande go kuom thuolo mokwongo. Wakenya hawatasafiri kwenda kutafuta ID. Utafanyia kwa sub county yako, inamalizia hapo na wewe unangojea siku 10 ID inafika, unatumia kwa kazi yenye unafanya wewe mwenyewe. Hakuna ile waziwazi ya kusema unangojea mwaka moja, mwaka 2. Within 10 days. Na hawa wenye wameregister leo, kwa sababu waziri amekuwa around, watapata kipande zao kwa siku 6. Lokruok makama biro manandalo machuok kende bang' jatend piny Kenya William Ruto lando wito oko chudo ma ikao ir oganda ma kao opande kuom thuolo mokwongo, okang' mowacho ni biro gola kwede ma osebede chenro makamano. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi.